ma Homa Bay kama jopith rech e lony manyasani mano mar fish cage enam lolwe pod ywak ewi midhiero matho mar rechgi. Tinende ywak makamano wuok e dho wadhe moko mani Karachuonyo kaunti ma Homa Bay kama rech mathoth nyothoe e yo magalagala kaka Alia Beach leronwa koya e kaunti no ma Homa Bay. E dhowath mobaria kod makamolo tik marach mar pinam kod rech ma otho e kejes okwako alworano ka jopith rech ma kwan gi romo 45 e dho wedhi ariyogo bende kwano lal maduong' bang' rech mane gipidho e kejes go tho te kendo tieko geno margi e pith mar rech. Kejes go manene kod rech 5,000 moro ka moro sani odong' ka rech ma otho lewe wigi kendo jopith odong' ka e wi lal ma giyudo. Kwa bigo miyo rech chiemo gokinyi to ayudo ka rech otho e cages ma Kamolo Beach and Obaria Beach. En lal maduong' mwayudo kaka jopidh rech chiegni cages 90 gi wiye. Ng'ato ka ng'ato kata japith ka japith noketo rech 5,000 kuom cage. Cage wagi waloso gi 6x6. 6x6 ni ting'o fingerlings 5,000 e igi. 5,000 gi duto gin gi tho. Jopith rech go wacho ni nyaka sani pok ging'eyo kata chido mar pi e nam lolwe ma okwako dho wedhe ariyogo kendo golo tik marach ema ne okelo tho mag rech go. Otamo wang'eyo gimonego nwa rech nikech en gima nobwowa ka nobiro dho pi to wayudo ka rech otho kamoro amora maonge kech moro amora man gi rech. Koro en gima omakowa gi wuoro ahinya, ok wang'eyo source momiyo gima chal kama otimore. Koro kwanyalo yudo kata ka nitie jolony manyalo konyowa to wang'e kaka wanyalo konyore in future. Beaches ma Kamolo ne wan gi jopith dhano 30. Obaria Beach ne wan gi jopith dhano 15. Ei jogi te ne gin gi joma ne gipidho, ei jogi te ne gin gi joma ne tiyo ne gin. Tijni king'iye ok en tich ma ng'ato achiel tiye. Kama kukuom mine matimo pith mar rech e cage bende ywak ni ne gidonje pith makamano to sani koro wach tho mag rech go odwoko gi chien. Ne wan mine manyiche loko ohala e dho wath Kamolo. To nikech koro nok mar rech nje tin, ne waneno kaka wajoma mine, ne wadhi wakawo loan, ne waketo go keje nam. Ei kejwa no wasekae dichiel. Keyo mar ariyo ema ne wayudo asara maduong' ni. Mok wang'e ni to koro asara maduong' mwayudo ni wadwa konyo nang'o nikech minegi nodhi okawo mana loan. Telo mar dho wedhe nam lolwe wacho ni pith rech e cages ne osedwoko piny tiyo kod kilwa maricho e kind jolupo ka gikoni tho mag rech go okelo lal maduong' e sekta no kod rocho yuto mag ji mathoth ka gidwa ni mondo migepe mag piny owacho okony jopith rech go. Gini odwoko chien mokalo kech wasebedo ka wakedo kod kilwa marach ka wamanyo yore ma jolupo nyalo yudo ma digibedgo gi ngima ma iluongo gi dho ngere ni alternative livelihood. To achiel kuom olembe mane ni machiegni pono en golo jolupo e lupa aching' mipedho godo rech kidwoko gi pur mar rech. Koro king'iyo okinyi achiel to piny ru tiyudo ka muya te gi luya te magisechwero orumo kama ma en achiel kuom weche malit ahinya ma onego kawie okang' gi migawo mowinjore. Lal moyudore ka ok en lal kende ne jopur mar rech. Ng'eni rech gi kowuok ka nitie minewa makawogi machako losogi. Jogi koro onge tich. Rech ni kowuok ir minego jo apiko kawe gi jo transport makawo rech ni mondo mi owuogo otere chirni. Jogi be koro sani ok oyudo tich ka. Omiyo lal mowuok ka endi en lal mo interfere gi the whole value chain. Apisa mawuok e migawo ma ochung'ne timo nonro e nam Kenya Marine and Fisheries Research Institute KEMFRI mane otimo limbe e dho wedhe ariyogo okoni rech go ne otho bang' koso muya mar oxygen kaluwore kod chido mar nam lolwe kendo pod gidhi nyime gi timo nonro mar konyo jopith rech go. So if they can be removed immediately and then they are processed, say smoked or even treated by sun drying, they can be used because they have not died from poison. This is just that the fish they suffocated from that sudden change of temperature, change of oxygen in the water,
En lal maduong' ma jopith rech e cages mantiere dho wedhe ariyo ma Kamulo kaachiel kod mano ma Obaria oyudo bang' rech mane gipidho e cages madirom 90 tho e yo moro ma pod omako dhogi kod wuoro. Kwayo ma jopith rech gikonego ne migepe mag piny owacho kamoting'o piny owacho mar kaunti kaachiel kod piny owacho mamalo mondo omanye yore mapiyo minyalo konygigo mondo gichak gichung' malo e pith rech magisebedo ka gitimo e nam Lolwe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.